Walter Owino okwayo telo manyien mar kambi rego niang' ma Sony mondo mi ochul jopur niang' Sh5,900 ne tan achiel mar niang' ma gitero e kambino kaka ne doho ong'ado. Owino bende nonyiso jatelo manyien mar kambi ma sukari ma Sony Martin Ogola Dima mondo mi onywak lwedo gi josiasa kendo ginon kaka inyalo tiek achiedh nade ma kambi sukari no. Osingo ne jopur ni 7% mag gowi mar omenda mapok ochulgi gibiro sund sirikal mondo ketie budget mondo ochulgi. Jopur ma Sony dwano chulgi 5,900 kata 6,000 kata gi 50 kaka ne kot orul nyochani. Akwayo ni mae mochul jopur. Wawe bukore ni gini wuok malo kumonego bede to wadwoke piny. Ne gichulo percentage 93 odong 7% monego beni chulo jopur. 7% ni walao sani watemo ng'iyo ni kaber nego kete e budget ma idhi som sani ni mondo gitiekre gi jopur. Akwayo MD manyien ni omany leaders moyier e kor gweng' obed go piny gi share go challenges ma Sony nigo mondo ng'i anena kuonde ma leaders go nyalo konye mondo konye from MCA, MP to governor malo kocha.